Maka mamoko bende wayudo ni duol kata jakom mar duol mochung' ne weche mag yiero kod nono tong' e pacho ka IEBC mano Erastus Ethekon owacho ni tim moro amora manyalo bedo ni ok odhi kare ma inyalo bi tim kod jachung' moro amora malaro kombe ma opogore opogore e yiero madundo ma bende duol mar IEBC chano timo e gwenge mopogore opogore e pacho ka inyalo nyalo miyo bigo jagono fai kata lorne chuth ma ok obi odhi e yierono. Ne olose apise mag duol mar IEBC mayudore Anniversary Towers e kaunti ma Nairobi ka kama bende ne owacho ni koro gidhi tiyo machiegni gi apisa mag arita e chiwo arita makare ne jochung' duto malaro kom mopogore opogore e kinde yierono kaachiel kod chiwo arita mowinjore ne gige luto ombulu. Bende ne owacho ni koro gidhi temo matek mar neno ni yiero madundogo otim e yo mar kwe kendo man thuolo maonge kod mibadhi moro amora. Jatelono kata kamano owacho ni koro gin gi lipot motenore kod tulo ma yande ne omuoch e kar chung' od bura ma Kasipul e kinde kisera mag ombulu. Tulono bende noweyo ka rowere ariyo ne owito ngimagi ka bende owacho ni koro ging'iyo malong'o wachno kendo lipot kotenore kod wachno ibiro gol machiegni ni. Wach maket gi mano nyakwar Ramogi ne ochako ler gi ogai mar obila ma pacho ka mano Douglas Kanja ma bende owacho ni koro gitimo nonro matut e wi tulo ma nomuoch e gwenge ma Kasipul kama bende owacho ni ji ng'ato ang'ata ma bende ibiro yud kod ibiro yud ka itudo kod nek machalo kamano tibiro kawonegi okang' mager mar chik. Nyakwar Ramogi Ajwang', weche gi medo biro ni kamoro amora ma intie kokalo e nyakalondo mari mihero.